Wadonjo e twakwa masani mano mar mine wacho wang'iyo e wechego maga telo kata wechego eko maga lonya manyasani nafas kata thuolo mabende mine nitiere godo e sekta no mabende konyowa e twakni en Angelo Dur mabende en jatelo e riwruogno ero mar ushahidi oimore kendo machiegni Morero kamano amora ahinya bedo kae mondo awuo kodu matin kamano ahinya sama koro wang'iyo weche maga kamine nitiere kata lony manyasani en ang'o momiyo joma mine winjo bed ni donjo e lonya manyasani weche mag technology. Lony masani en very important to ntie paro ni joma chuo kende ema nyalore gi weche technology lakini but yenauru monda dhum but more and more nitie kambi mang'eny madwaro nyimine nyiri gi mine mondo giti kodgi because it's very important for women to be represented in the technology industry. Mabende waneno gi ka waketo wamenyo moko mago mana moko kuomgi nikech gintiere kembe madongo mapacho kendi kata kamano nitiere mine mamoko mantiere e sector ni kaka in gi mamoko mabende pondo ma pok ong'ere ang'o mowinjo bed ni itimo mar jiwo mine mondo giwuog oko mondo ng'egi. Man, a very difficult question. Abotemo. Mentorship is very important. Kaka an, ingeni mama na gibaba na gin engineers. Emomio from a very young age, nangeo ni adwa tiyo gigik mag technology. So as a result, na the university, ta temo yudo other women like me who are interested in the technology industry. So moving from that, we tried to continue that passion by mentoring people either in schools, you do nyithindo matindo tinyisogi watch mar technology and you grow them. For us to be able to grow, we have to be able to mentor other people to come up along with us. Igen bende sami wacho mano sami wacho wach mentorship jiwo joma nyiri mamoko kata mine mamoko mondo donje e weche mag lony manyasani to nitiere mine moko mabende nitiere dala karne wang'iyo ni atamalo matin kende mag joma mine matiyo gi lony manyasani to sani simbe nitiere technology nitiere kamora mora ang'o momiyo pod ok chop ne mine e yo makare. Chandruok mantie e wach mar technology sani en bedo maonge gik tich kod lony e wachno. Chandruogno ikelo gi chan kod paro mar dhano ni joma chuo kendgi ema nyalore gi weche technology. Ma en shida maduong' e pinywa sani. Emomiyo, we need to be very intentional about making those opportunities available, especially for women in rural areas. We understand and we know that especially in those settings, the men of the household will be the ones controlling the technology tools, which means minegi don't have access, and that in itself is a problem. Gionge goni nikech jimathoth ntiere koda simbe so dibedi ni koro kako dwa nyiew credit kato dwa nyiew bundles onge pesa mar nyiew bundles mar nyiew credit obo nyiew bundles gi credit koso obo nyiew chiemo ingeni piny Kenya bende gi sani ong'iyo ni mondo uso kata marketing ainya mine mantiere chichni kata johala matindo medo gimed uso mwandu gi kokalo e mbui to ingeni mendie wang'iyo ainya joma mine mantiere chichni ma usa lot gintiere juakali gintiere gi uso mtumba kapoda gintiere chien e yudo lony manyasani ere kaka gibede gibonyayo ohala margi. Emomiyo theme mar higani mar Women's Day and Digital Innovation and Technology for Gender Equity. Wach mitwakie higani en kaka wanyalo tiyo gi technology kod rieko mar loso gik moko manyien mondo omi wayud ruomruok mar anyuola. Ber ka wayudo ruomruok mar anyuola e kind joma mine gi chuo eka wanyalo kelo pogruok mabiro budho e piny mangima. Kamano ahinya. Thuolo bende nitiere wasewacho mano mar timo ohala e kinde joma mine to gin mage kendo mantiere ainya e yor lony manyasani kata e digital landscape thuolo mage mantiere ne joma mine ma ginyalo donje kendo ginyalo mako.
Nitiere mang'eny. Nitiere increased demand for nyiri gi mine e lony masani, for example, designers, developers, researchers, to kambi mang'eny koro, like I said before, are becoming more aware of the value of mine ginyiri in building profitable technology products. To nitie programs mang'eny, nitie jok like Akira Chicks, Matimoga training for young girls, jomanti between the ages of 18 to 24. Gia school, gia high school. They train them on technology, train them how to code, and then at the very end, waketo gi a programs gi tech gi kambi moko for them to have internships or start businesses of their own. So opportunities to ngenya hinya, and mana opening your eyes and being open to learning and seeking help. Igini mendi bende duogo wa sani ntiere weche ma wachore kage kacha e wach mar CBC to CBC kae be winyo nyithindo ni wasomo computer watima chelari adek mendi dibedni ema ok enokang mokwongo mar rwako nyithindo e weche mag technology. Mano is very important. Emomio kata in Akira Chicks jogo chako at the very bottom. Nikech kidwa mondo a tree to grow, you have to start from the roots. Emomio, you need to expose nyithendo from a very young age. Mondo, that culture is inculcated from them at a very young age. Samichope primary school, samichope high school, lisengeo ni maigik manyalo jitim. Watch bedo embui. Bende nyuolo weche mopogore waseneno cases mag cyberbullying makoro ngato donje mbui to chako yanyo nyawadgi to mabe ahinya iwacho ni atamalo maduong timore ne joma mine inya wuoye e wach mar cyberbullying gi lony manyasani. Mano ti wacho managadier to kaparo gani where responsibility falls nyaka kambi Facebook, Twitter, embui gote need to take responsibility for creating a safe environment. Nikech seche moko te jomoko biro gato wacho ni as what women we need to figure out how to protect ourselves, but more and more as time is going by it is clear ni policy needs to be developed in a way that holds people to account for cyberbullying, and that these platforms that are created are also holding people to account according to the community and policy guidelines. Manyiso na ango munjo benete monkech kaka Facebook kuom ranyisi jomoko bo wacho ni wafulo Angela ne yanyore gi ngane kaito akia Facebook loro ni koso mago moko komo kenge muneno mondo tim. Okay, Facebook we're not saying that Facebook needs to shut down. Ingeni wangeo ni, for example, Facebook gi Twitter gintiega gi algorithms and ways to detect hate speech and things like that. So gikisongo yanyi gidoluo kata gidok mano to en problem maduong kabisa. In fact, kata during elections we have called them out on that. Nikech koro jok moko sengeo ni kiwoyo gidoluo to nobody will find these things out. Emom your platforms gi need to come to the local communities and get that knowledge. Hire local people to understand the local context. That will mean ikao jokma woyoga dholuo, jokma woyoga kikuyu, kia all of the local languages mondo ginyalo moderate content mabiroga from those platforms. An kanya sene no ntiere thuolo mar tich. Exactly. Ginyalo ndiko jokmoko tich. Mabe mine ka bende nyalo donje iye. Exactly. Opportunities. Kabalo. Kabende sama watiyo gi mbui wasewacho kata wasefwenyo ng'ikrok mabedo kalwero koda weche mag cyberbullying gi mamoko. Sama pod warito kembegi kaka Facebook, Twitter, WhatsApp gini mondo donjro keto kengegi watintire moko magiseketo. Ngama miyo mabede ntire dalacha, ngama miyo ma osekale weche machalo koda magi. Ang'o minyalo nyiso gi ere kaka ginyalo ritore safe use of internet space? I think mokwongo ichako gi paro ni what am I sharing online. Ango madhi ndiko e Facebook no to bro affect jok moko nade. How will it also affect me? Who will have access to this information to gibo tiyo kode manade, right? Because it's not also just cyberbullying. More and more ineno kaka jok moko di interview. When you go for an interview, they go through your social media profile. Kidhi yanyoji okibi you do teach. So it's understanding that personal responsibility ni nyaka
I need to carry myself well on the internet. Mano step number 1. To kikia gik moko, page, go and ask. Always seek advice. Gik moko kaka mage. If, for example, with no, fake news is not the example that I would use. Dok Madala, somebody who understands the tools a bit more. Penja questions. Analotimo, this how? What effect will this have? Again, in tie programs mangen madwa chako timo awareness campaigns around digital privacy rights and proper social media usage. But before we get to that point, ichakogi just ask people that you trust within your networks how to support you. Kaki nyalo tiyo gi WhatsApp, kaki nyalo tiyo gi WhatsApp, gi Facebook, gi Twitter, ni gik minyano kanyo. Are they true? Are they false? Bende miriambo kata ntiere ngima ma jomoko oketo mbui reality to gi gima iketo kacha nikech mendi bende waneno ka kelo ywaruok e kind ji mopogore ka ng'ato wacho ni Angela mineno e Facebook chagi Angela miromo godo gin ji ariyo mopogore. Aparo mano bende owinjo wuog oko nikech ntiere ji mathoth ma bende koro kawo ngima cha to koro thagoge ni an daka chop kuma ng'ane nitiere. Comparisons to rach omera e pinyne, comparisons rach kabisa. Nego wabed kwa ng'iyo niya gik matimorega on Facebook or Twitter kata mana e TV seche moko, they are not a true reflection of everything that is going on. Social media and mana one aspect of our lives. Mana one aspect. Don't kikite pimorigi jokmoko online. Always realize that we are all different, and sometimes kaki wacho, what is presented online sometimes is not the truth. It's a case of trying to impress other people. You want to look ni inja tendo, inja duong, but it's not necessary because what it does is creates a lot of mental health issues. A lot of mental health issues. Mabede dojo kanyiro. Sama koro watieko mana kimiyowa kaka joma mine nitiere challenges ma joma nyakare jok mantiere sector kaka maru kaka kambi ma untiere ushuhuda ere kaka udonjo mar konyo joma mine ainya e sector mar lony manyasani. Mokwongo watemo miyo gi skills nikech wang'eyo ni wadak e piny mar Africa kuma again waparo gani gik technology are only for men. So wachako gi giving you the skills mondo build your confidence in your abilities in being able to work in the space. Ichako gi development of the skills. Next, iteroni itimo mentorship. So that now with the skill we now try and figure out how to grow that. I think the next step waparoga especially in women in tech and how to grow the pipeline of women in leadership. Nikech kintie I leadership to inyalo develop policies or come up with different decisions that will make it easier for those who've come after us. Nikech you've gone through it. Iseneno the troubles, ingeo gikmoko, the things that we experience, and so that now also helps to shape the path for those coming in. At Ushahidi gikmatimoga no kawacho Ushahidi en kambi ma develops software for collecting data mondo joma piny nyalo wuoyo. Inyalo wacho what my opinion is to nitie a decision maker mabo kao that opinion or of many other people mondo o make a decision for it. Kwaparo wach mar mine ginyiri and focusing on those issues as well. Nitie people in Egypt and many other countries that have used it to track sexual harassment against women. Creating awareness ni gikmarach timoreka gika and that helps to create policy or law enforcement in some report mabende jopiny keto e mbui marukani. Gi SMS, gi WhatsApp, gi Facebook, gi web te. Erokamana hinya Angela Oduor Koma yudo thuolo mar loso kodo de chieng' makawuono aneno otike ni women are the best in helping
in helping the country kaluwore koda weche mag lony manyasani. Erokamano ahinya mit kendo winjore maler kabisa. Wamor koda twak mano Peter Olo kantiere e gwenge mag Homa Bay. Erokamano ahinya bende kuom yudo thuolo mabedo kodwa. En weche gweko mag lony manyasani ma bende pod iyudo wechege mang'eny kendo matuta e wach mar lony manyasani pacho kendi. Wadhi yweyo machuok pod waduogo koda weche mamoko.